yud gige ni mane loso ka nengo moyweyo. Iwacho kanyo makare ahinya yena mar munda marwak CPA Victor Ogutu bende twako kinyi makawuono. Karwake twak CPA Victor Ogutu in kaka jalonyi weche mag uchumi mana penjo mabende apenjo CPA Evans kawachako. Nyaka sani koro chal mar loso mwandu e pacho kae nitiere kanye ahinya nyato e weche go mago mag konyo jiwo kata itingo malo uchumi ma pacho kae. Kaito bende wanyalo wacho ni ka wang'iyo e budget mano mahiga ni okwaneno ka oketo lera ahinya e weche go mago mag kata wanyalo wacho ni e weche go mag general economic and commercial affairs sector manyalo wacho ni en allocation ma kinde mathoth igeto ne weche go mag manufacturing. Koro penjo nyalo bedo kaluore ni ok oketne budget moromo weche go mag general economic and commercial affairs. Ere kaka mano nyalo hinyo sekta mar loso mwandu e pacho kae nyato jogo manitiere seche moko koda ohelni matindo tindo kata kembe matindo tindo e pacho kae. Erokamano ahinya kuom penjo aduga medo jiwo gima CPA wadwa wacho en adier ne manufacturing sector and it should be the major contributor en mwinjo bede ne ojiwo ahinya weche mag uchumi to nawinjo kiwacho ni nitie reduction king'iyo higa 2011 gi sani nitie dok piny. Gimo okelo dok piny na ahinya nitie gimoro iluongo ni investment allowance. Investment allowance ne en expenses inano kembe gi ka gitiyo gi pesa gi madongo dongo chako kembe Kenya ka ndalo Kibaki shadi yienegi golo pesa note ndalo moko ne gikete kata 150% ni pesa mitiyo kitiyo gi milion 500 yiene deducting ngiso ni golo kapok ichako yudo pesa mowinjo ng'ado ushuru. Koro waseneno ka gini duoko piny sani en 50% for long time then 100%. To in the short run e thuolo machiek sirkal nyalo temo ni dwaro ni yudo pesa mang'eny e yor ushuru. To in the long run gini hinyo uchumi nikech kembe mang'eny koseyudo ni the environment mar timo ohala ni malo giringo giwuok e Kenya ka. To bane gima timore giringo giwuok nikech investment allowance ne piny bei mar garama mar chako ohala kaka jalony wadwa wacho iyudo ka sani gitimo categorization gik moko igolo zero rate itere exempt rach nyowuoyo nikech mano dhi miyo bech gik moko dhi malo nikech input pesa mane joko en kaka ng'iyo goro materials kisetamo gi ni oginyal gole VAT mowinjo VAT mais output VAT gibolo ni output VAT gi input koro giketo exempt ne to already knock gi off from input tax. To gin mwandu mage monyalo wacho ni ogole zero rated bakoro kete exempt mache moko hinyo ahinya jogo manitiere kod kembe pacho kae maloso mwandu mopogore opogore. Gidhuro nitie medical sector joma manufacture yedhe nitie jo niang' ywak kucho kembe mag niang' transportation cost ka quite a number of things gigolo from zero rate to gitere exempt rate negi negative impact on the economy. In fact one kaka institute gima wawacho mondo wa encourage sector ne kata tax rate no corporation tax rate ma 30% ne institute waka wacho ni kadeber to igane dege duoke to 28%. Sani nadi makurudono duoke to 30%. In fact averagely Africa from our research giso ni at around 23%. Kori ngene ka Kenya ka une 30 ewi 100 to other countries Africa ka moko near 20 moko near 23 donge no ka directly ingiso yo investor ne kik invest Kenya ka the invest camp machielo en mana ni sirkal samoro ok nen ga maber nikech samoro ke duoko ushuru ne piny tidhi encourage most of investors gima bi ma invest Kenya ka jo ket mwandu gibiro keto Kenya ka kiketo mwandu e Kenya ka ji mang'eny biro ndik tich kisendiko ji mang'eny tich gi jogi dhi chulo gimoro luongo ni pay to secondly owe kata pay ket disposable income jogi biro bedo gi pesa manyadhi ge supermarket kata kuonde mopogore opogore ka ging'iepo
iyudo VAT. Koro momiyo wan kaka ISPAC we advocate for reduction mar tax. Kata VAT ma ni 16 ewi 100. Wagombo mano bed 14 ewi 100. Research mwasetimo, some of us have done a lot of research at tax area. Keduoko tax piny tiyudo mang'eny. To kikete malo inyalo ni yudo mang'eny tiyudo matin. Mana kako timo. Matene ni sani koro piny Kenya osebedo ka yudo mang'eny, osebedo ka yudo matin. Pogi yudo optimal kako winjo bende giyudo. Nikech jo Kenya mang'eny neno ni ing'ado gi mang'eny. To nitie jomoko ma kata kijo dwaro tax gi. Tax man ok nya chopo negi. Nitie jomoko nikech wawacho ni chulo tax bineno ne en more psychological. Except for your employment income, nitie jomoko ma ko amua eka nyalo chulo ushuru. To ko amua to bok nyalo chulo to bok dek yude. Erokamano. To penjo ma penji ni kalure ni nyaka sani koro wang'eyo ni Sekta mano mar General Economic and Commercial Affairs nyaka sani koro yudo ong'ade kata ndose kod atamalo 4 mane budget mano mahiga ni. Ere kaka mano hinyo Sekta mano mar loso mwandu e pacho kae ahinya nyato ne jogo manitiere kod ohelni matindo kata MSMEs kaachiel kod weche go makata mag digitization. Yes. Mano to nigi negative impact. Ki duoke piny tincha gi the sector. Ngene nitie joma kaki wacho makare nitie joma nigo ala matindo tindo ge madwaro bedo boosted. To sirkal boost gi yore mopogore opogore. Iyudo ka sirkal samoro konyo gi finance their business activities. Sirkal yore machielo sirkal nitiere ga gi funds moko magisetga ma jogi nyalo olo eyo chiek to miyogi giduoko. Koro Sekta ne koro neno ka iduoko piny to ngiso ni growth dongruok e manufacturing sector ne pod e higa ne wadhi yudo kodok piny molo kata kaka ne niga makoro rumo ne.